Jodak Mobunga e Kisumu bago ng'anyo ma dundo ka gikwedo rochruok mar arita e alworano makoro giyango ni omedore gino ma oweyo oganda ka imonjo kendo moko inego aoyaye to ondamo ma obila kawo onge kata bang' chwalo ripot kinde ka kinde. Jodago wacho ni obila osebedo ka yulo e tijgi mar chiwo negi arita kaka owinjore ka gilieko ni chal ka gima obilago nindo e otanda achiel kod jomaundu. Jodago komakore kod jokende ratich oganda koro wacho ni gichiwo seche 27 ne jatend obila mondo okaw okang' mapiyo mar neno ni lokruok otim e tisend obila ma Obunga kendo obila go owil duto ka gichako gi OCS makono. Asebet gi insecurity ka samwa wuoye ni nyoro ka saa 3 e junction Mobunga ka 50 meters nyo maja tuk gi customers kogole iye kanyo. Obunga achiel ni ng'ato nyo nego kore ka. Obunga achiel ni nyocho tur dho udi ka mokwal kijana moro ma pod tino gute gi gik moko. Obunga achiel ni nyocho kwal wuoch guni 2. Police marwa OCS kigocho sasa migocho eno kebe yude. Ko bire sin obro respond 2 hours later but ki yudo kuma changa nitie kinyise ni magendo donjo odonjo saa 1 okinyi en adier koso ken adier so wawuoyo gi diel achiel wawacho nang'o OCS afanye nini Bala kor di report ka police obiro sochiko gin ka gibiro sochiko gibiro ni gin gidwa kawo jomotho gi wan moruko kod wangiso gi ni okunyal kawo kapok udhi manyo ng'amoneko nyaka udhi manyo ng'amoneki koro wan wakwayo police kin ng'ama nyako komaki gidwa ni gimak thundi gidwa ni ginind kodi eka giweyi kin ng'ama dichuo ka giyudi ka kong'o giteri gidhi maki kucha to giketi igolo pesa ni to dasta giketi gigoyo koro police go must go jowenego jowetimone maricho OCS gonge matimo onge omiyo wakwayo IG kamoro moro mowinjo wae ni wamiye seche 27 hours kende mondo make sure ni OCS no gol. Very good. Wadwaro overhaul Obunga police station. Wadwaro ni police mantie Obunga police station odhi te. Nikech oginyal konyo wae gimoro amora. Kuonde kongo ging'eyo dhiye. To kobiro kumarundo gikony gima wasa minego kata samigowa oginyal timo kamano. Omiyo koro waol. Sani koro chuno ni nyaka gidhi.